Kibra, Nairobi County. Kowere gi mago ne jolweny maromo 13 ma Afrika ma milambo negi e rakruok mager mosebedo kadhi nyime e kind kweth njore ma idendo ni M23, jolweny mag piny Democratic Republic of Congo kaachiel kod jolweny mosebedo katemo keto arita e piny mar DRC. Matimore e kinde mar riwruok mar pinje Afrika ogolo chik mondo jolweny mag M23 kod jolweny mamoko owuog DRC. Jatend pinyno Felix Tshisekedi to wacho ni ok obi yuoro e romo ma ochan gi jatend piny Kenya William Ruto mar kelo kwe. Lydia Okeyo nigi ler. Rakruok mager ma osebedo e kind kweth njore mar M23 kod jolweny ma piny Democratic Republic of Congo kanyakla gi jolweny moko maya e piny Afrika ma milambo donjo odiechienge mar adek ka kwan jolweny maromo 13 maya e piny Afrika ma milambo osewito ngimagi. Matimore e kinde ma kwan mathoth mar oganda medo dar kawuok e miechgi e piny mar DRC mar manyo kuonde dak mamoko. Kaka yor kelo kwe kendo tieko lweny no, jatend piny Kenya William Ruto ne ochano bago romo mar kelo kwe kind piny mar DRC gi Rwanda. Romo manowinjo yore gi jatend piny Rwanda Paul Kagame kod jatend piny DRC Felix Tshisekedi manyaka sani oramo ni ok obi yuoro ngang' e romo kamano. Riwruok mar pinje Afrika AU ogolo chik mondo omi jolweny duto manie piny DRC kaachiel gi kweth njore mag M23 owuog e pinyno, ka bende okwayo pinje ariyogo DRC gi Rwanda mondo omi omany yor kelo kwe e kindgi. AU bende okwedo sir moro amora mar gi lweny ma osebedi ka imiyo kweth njore mar M23 kod jolweny mamoko ka owacho ni magi ema osebedo kanyalo lweny makamano, ka koro ogolo chik mondo omi chung kony makamago. Lydia Okeyo, Ramogi TV.